ka nikech en paro moro ma pod biro achiel kachiel. Ang'e ni dhi thuolo mar winjo maling' ma pod ntiere karka. To ka jatend piny Kenya dhi nyime to wacho ni asoya ni kama ntiere karka ichiwe kendo en mana gima ntiere e yor bura ka achiel kachiel. Dipo ni od bura ka iye e kuku mare koso okere konde duto nikech koro kiseyo od bura kende tiwe okang' moro machielo. Dipo ni manore machielo mantie nikech moko wacho ni ero jod bura moko ma bende bede assembly mibete wacha kar kanyo ni jatend piny bende executive lwetgi ok ler ahinya kama gintiere. Sana nadwa mana wuoyo wach od bura e kuma nang'eyo. Ok dabed kae mondo achak wacho nang'o ni judiciary chal kama, executive be chal kama. Kaka niwinjo kaka nowache no, ni nitie jok moko e kindwa machamo asoya kendo kwayo asoya. Iwinjo matiende ni od bura ok ler kaka iparo no. To ng'enyne seche moko an anyalo bet kae awacho ni ni pok na chame to kara intelligence mamare cha osefwenyo ni jalas be timang'o jalas be chame. En mana an be kaka aduoga koni Cleophas. An kata mana kumi chiwa soya ni kata mana chairman mar welfare mar kamati mantie akia kata ni enanga nikech oken gimoro miyiero ni koro ni kawuono ine chairman mar welfare ine midhi chung'ni. Nyore kafwenyo ni kara ei kamati waka ntie chairman mar committee deputy chair aeto ntie chairman mar welfare mosebet ka chamo gimoro tok chopnwa Mane jasolo suru. Mane jasolo suru. Aya, maparo ikanya ng'ena ngodogo mondo orang